bura twake kinde ma parono ochope od bura ka isome kum thuolo mar ariyo ka bende ilero lokruoge ma nyocha ne otimne paro mar chike kinde mane oganda ogolo pachgi wi parono. Koro ne wadani wadhi achiel kachiel nyaka od bura mamalo nyakora mogi mondo wayudane kaka weche ochalo kama jafwambo marwa Walter Nyambaga en jafwambo marwa mosebedo ka nitiere kendo luwo weche mag twak e od bura mamalo odiochieng' ma kawuono. Ong'iswa ni to gin ang'o gini bang' jo od bura wuok e twak e agola mar twak. Samoro nitiere moko mag gilidho kata magi kolo ne jofwambo ni wanto chung' marwa en kama nikech ma ka opogore gi wach mar luwo twagna achiel kachiel kaka ne Walter Nyambaga osebedo kaluwe gi paro ma samoro gol kod jo od bura. Walter Nyambaga, en thuolo mari mondo koro ifuonwa ne samoro migilo oko mar kiru mar twak ka jo od bura moko ma samoro wuok Kaluo kata ma wuok oko mar Kaluo nyango chung' margi ewi paro mar chik omenda mabedo kelo pogruok ahinya mar paro ka moko wacho ni ngang' kamaler twagni dhi kelo ngima medo bedo mapek ne oganda jo Kenya, to moko wacho ni ka wang'iyo sigana mar piny Kenya chakre ne piny Kenya yud loch nyaka sani nitiere gik moko manyaka tim kata okenge moko matek manyaka kaw manyalo miyo piny Kenya obed gi geno ne tieng' mabiro. Walter Nyambaga, thuolo en mari. Bati adiri makar kende ni nyaka chop seche gende gi kaw mana yo mawiye twak mane yo tedore kendo timo limtidi mokalo e kinde mane nyong'o e twak kego e tenge kod tenge ing'iyo ni to ang' yienge kuma nade moko kum jo od bura mosebedo ka kino wigi ne paro mar chik no endo mamulo moko kum choko mamedo juolo weche mag usuru pacho kaendi gedo mag ute. We mondo kapok adhi nyime ami mana wiye moko kum jo od bura mose kala gine paro mar chik no endo kino nyonore ka ginyiso ja od bura amine jallo matwa weche mag twak e od bura mamalo kaendi Moses Masika Wetangula ningang' chung' margi olore gi kit jogo ma ne oyiero gi kendo miyo gi thuolo mar mondo migi bed kaka wi hotel e od bura kaendi. Wan ka kod ja od bura ma Migori County Fatuma Mohamed moluwo ni gin kare kod ute mag lum mayudore Migori ningang' ute migero kod piny owacho to giseche gi ne gin go kod dwaro mathoth mopogore kod chiemo machiegni. Ang'o momi kawo chung' maket kod ma? Mokwongo jopiny mowacho ni ok gidwar gini. Gima kelo ma maduong' kabisa sani nengo mar chiemo ni malo. Gima waywago mokwongo en chiemo. Ruto kane timo campaign mare onge kuma nochike jopiny nodhi gero ne jopiny udi kuma tuche gi wachne mar udi ni wakia to bende wasefwenyo ni ok ng'at ma jaratiro gima wacho kawuono ka piny pok oruke ke kwan omiyo wan gadieri ni kata gik mowacho sani gi ok odhi timo ji onge gi adieri kode omiyo owe timo gik modwaro piny ni ok mare piny ni en mar jopiny ka jopiny odagi gimoro winj gi ma jopiny wacho omiyo an adhi kidho kweli adhi go no mar ang'ongo nikech jopiny monyisa. Erokamano mheshimiwa nikech dhano pok awei ichaki luo kendo ni gi seche gi tuwinjo be ning'iyo kaka dhano nyalo yudo weche mag ng'wenyo kuone wi mesa. Pek mar uchumi odhi malo kendo dhano dwaro chiemo. Ma kalori kit kaka chal mar budget chal nyaka chop seche gi chalo nade od bura kanyo to jo od bura mamoko wegi to winjo ka gikudho ni weche mage. Ng'eny kata jo Kenya kwanza mang'eny ok dwar gini lakini othungi go ibwogo gi godo inyise ni kok itimo to adhi timo ni kama omiyo jogi mantie od bura ka ng'eny gi nigi luor to an kaka ja Azimio awacho ni aonge luor mara amora nikech telo ni e lwet jopiny kata jo Kenya kwanza go giwe luoro ng'at achiel giwe luoro ji ariyo giluoro jopiny owacho no gini wadhi gol no. Erokamano. Mano ja od bura ma Migori County Fatuma Mohamed maloso e batha kaendi antie kod ja od bura ma Nandi Hill Mheshimiwa Bernard Ketur. Cheche za maneno zimeanzishwa pale bungeni na wabunge wengi pia wamekerwa na zile matamshi zinazotoka pande zote mbili. Hapo awali ulisema ya kwamba hili mjadala linafaa ikaguliwe vilivyo na tumeona ya kwamba kuna 1.5% ambayo imewekewa kwa wale watu ambao wenda watawekeza katika ujenzi za nyumba. Hadi sasa Kwanza kabisa, for the first time, hili nyumba la bunge limekuwa nyumba ya waheshimiwa kwa kweli. Kwa sababu kumekuwa na mjadala kati ya wale walio kwa serikali, walio wengi na walio wachache ya kiheshima. Na kwa sasa there is a discussion of reasonability. Na hiyo ni kitu ambayo nimefurahia sana. Lakini zaidi ya yote kuna mambo kadha ambayo tumeweza kubadilisha. Kutoka kama muongea mambo ya housing levy. Kwa sababu tumesikia wa Kenya
na hata the finance committee walienda wakabadilisha hilo jambo la 3% imekuja at 1.5%, na kwa saa hii haijawekwa capping ile ya kusema 2500 the maximum, kwa sababu ingekuwa unfair kwa wale watu ambao wana earn pesa mingi, lakini kwa sasa tumeweza kulainisha, tumeweka hiyo msasa. La pili ni kwamba tumereduce the digital tax yenye hii inge affect sana sisi vijana wadogo ambao tuko katika hii sekta ya teknolojia, tunafanya mambo ya content creation. Sasa wakati wa kwanza kulikuwa na proposal ya 15%, wenye sisi wote, hata mimi mwenyewe nilikuwa naona hapo ilikuwa juu kidogo, ikaletwa at 5%, lakini kwa msasa ambao umeendelea sasa imeletwa at 3%. La mwisho na jambo ambalo pia nadhani ni jambo ambalo inafaa sisi wote pia tu appreciate ni ili issue ya mafuta, tax kwa mafuta, kurudisha VAT kutoka 8% kwenda 16%. Lakini on the retrospect pia wametoa kitu inaitwa Railway Development Levy, wametoa Import Declaration Fee, na bado tunataka pia sisi wote, kwa sababu tunajadiliana, sisi wote tunasikiza vile wananchi wanapitia yale magumu yenye yako pale chini. Licha ya kwamba lazima tufund hii budget, lazima pia tuone maisha ya Wakenya wa kawaida wasiumie. So bado tutasukuma kwamba hiyo petroleum fee, levy fee yenye imekuwa ikichajiwa at 5.4 shillings per liter, tutaona vile hiyo tutapiga pia msasa bado iteremshwe. Lakini kwa leo tumekuwa na mjadala wa kiheshima sana. Ili nikupe nafasi upate kopo la maji, mnarudia haya ambayo hivi tuseme ifikapo mida ya saa 8 hapo kutakuwa na mjadala ingine tena. Wengi pia wanatarajia ya kwamba mambo ya petrol VAT pia itakuwa jambo lingine ambayo italeta utata zaidi. Ni kweli, kwa sababu wewe na mimi unajua kwamba mafuta ama petroli ni the most important aspect, yani kitu ya maana sana katika uchumi. Kwa sababu leo ukiongeza VAT immediately bei ya matatu inapanda juu, bei ya kila kitu inapanda juu. So hilo ni jambo ambalo nimekuambia tukirudi saa hizi bado ni mjadala ambao tutaendeleza, na nataka Wakenya waendeleze pamoja na sisi, wakijadiliana na sisi, so that pia tukiwa tunapitisha yale tutapitisha mambo ambayo haitaumiza mwananchi wa kawaida. Asante sana. Bati mano kanyo kaka Kiswahili osebedo mayot kendo bende wadhi nyime kod kolo moko kuom gigo ma jo od bura wacho ka giluwo ni bedo ni twak dhi nyime ka jo od bura ka moko magolo pachgi makwedo paro mar chikno kaachiel kod mago ma bende osebedo ka chiwo thuolo mondo mi bende winj gino winje bende giluwo motelo ne kit twak makoro antigo kane bed kiyo ni moko kuom jo od bura mokelo kanyakla jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi oluwo ni gibiro kwedo paro mar chikno gi yo moro amora, kendo bende gin kod ratiro mar golo pachgi motenore kod kit kaka moko kuom fundi mag pandi chikno endo osebedo kadhi. En twak mosebedo ka koro chako medo liet, bed king'eyo ni ma en somo ne mar ariyo, kendo bende chiwe thuolo mondo do moko kuom igi. Ne nitiere thuolo makende mane jakom kamitino endo Kimani Kure ma en ja od bura mamolo no kawo thuolo ne makende kendo lero ne od bura okenge ma kamitino osegoyo, kendo moko kuom dwaro kata bende gigola gete ne mondo od bura oketie tim moko kuom paro mantiere paro mar chikno endo kapok osom budget ma higani endi 2023-2024. Bed king'eyo ni e kinde mane ochiwo twak makendo kod mane oganda mag jo od bura mantiere iye kendi ne obedo piny kod kondo margi ka gigwelo moko kuom giluni point magi mondo mi giketie lai mar twak makende. Gineno kanyo ka ja od bura mar Riedo Tinda Molo oloni nitiere moko kuom fundi mag paro no endo manoko luwo do chik, kata bende no kawo pach oganda e rang'iny mamalo, kendo bende ogwel ji mopogore opogore. Oluwo ni nitiere kaka kuom ranyisi 1.5 mowinjo bed ni dhi e gedo mar ut, ka chenro mag gedo mag ute oluwo ni gin mago mantiere loch mag gwenge ponono kale kod od bura mamalo kaendi, to gin kod thuolo mar dhi e doho. Ma kaka jafwambo nyiso ni koponono ni okal paro mar chik ni endi e somo ne mar adek kama bende biro yudo thuolo mar kendo goyo ombulu, to koro gin kod yo makende mar donjo ng'wech mondo mi gidhi e doho ka gikwedo godo okang' mokaw kod od bura. Mak mana ni gi seche gini moko kuom jo od bura mago matiere Kenya Kwanza to luwo ka gin kod teko ni paro mar chik ni biro chiwo thuolo ne piny owacho mondo chop moko kuom ajenda mane entiere godo mokelo kanyakla kata mana chiwo thuolo ne ojende. Mak mana bende giseluwo ni gisebedo ka gigo kang' kendo bende ging'iyo ni to gedo mar ojende dhi chalo nade. An ka kod ja od bura manyando Opiyo iluongo ni Jared Okelo ichopo koso kokichopo, ta usewinjo ka in igolo chung' motegno ni nyaka ong'iel oko paro mar chik kaka en, kata bende nitie moko kuom ber moko e thuoke. Onge gima ber kata chiel e thuoke. Mokwongo en Jared Okelo kaka isewacho, ja od bura manyando. Wan kanyo kochakore okinyi
ka speaker temo lidho joma loso kendo ong'eny onindo korgi ahinya kocha, omiyo jogo thuolo malach. Onyalo luongo ji 4 koko chako duogo korwa koni okawo ng'ato achiel, mamano nasegoye koko ni nyaka oket ji machalre. Wawuoyo e pend chike mopogore opogore motenore kod finance bill kata weche mag omenda mosekelo ywaruok mapek ahinya e piny Kenya. Ing'eyo, wawacho negi niya, sama nitiere chandruok malich machalo kama, onge gimonego ger, gimonego tim en pidho jopiny ma odenyo. Tiyudo ka giketo pes kacha mang'eny ni mag dhi gero gik moko ma bende onge gimigero yo thurwa, to wan duto te idwa ni wachulo osuru no. Mokwongo ng'ama osekwagi yot onge. Iseneno kaka polisi odak mongohore. Ka osekawo higni 60 pok ogero ot achiel ne polis. Koro ere kaka idwa gene jo Kenya gite gi higni 5 ma Ruto dhi bedo godo president ni. Omiyo wawacho negi ni gik mo gikelo go richo te to gin gik madhi thirowa, omiyo wadwa gore kodgi, to ging'eny molowa. Mane chandruok mantie. Koro tina gi chuna gino, to koro wan gi kuonde 2 madwa ni jopiny ong'e. Mokwongo wadhi dhi e court mondo wadwa yal kodgi mondo gino wit oko. Mar 2 wadhi e ndara. Koro giritwa. Erokamano jo od bura ma Nyando moluwo ni kopo ni okal paro mar chikno kalore kit kaka seche moko twak osebedo kadhi, to gin kod yo machielo mar gwelo pach jopiny kata ndonyo ng'wech ka gidhi e dot. Kopogore kod mano endo, bed king'eyo ni nitiere dwaro makende mar ng'iyo ni to ponono twak oninda leng'a e yor ni sipika mosebedo kata twak makero kod mane en okang' mane gisekayo. Bati motelo ne maendi ne gilieko, ne ginyalo wuok oko mondo gijwang' twak maket kod mano nyaka sani endi. Mak mana ni mano pok otimore kendo pok giwuok kaka ne gichano. Mak mana ni nyaka chop seche koro gikawo yweyo mana madundo, kendo twak maket kod mane pod biro dhiyo nyime ka jo od bura maka kod kacha timre nade kawo thuolo kendo bende sudo mar go okang' ka paro maket kod mani medo dhiyo nyime kod nyuolruok. Ibiro yiena mondo adok Kiswahili dichiel, to mak mana kalore kod thuolo mantiere en ni wabiro dhiyo nyime kod loso nigi weche gendi mondo walik ni kaka gichal ka gitimore kaendi, kata bed ni moko koro bet ka tek aweyi Bati mondo dhi nyime kod chiwo weche manyien mantiere e mesa mar kawo weche. Pono nin kod penjo kapok ang'wano piende nikech oting'o tieng' jadonje buke ga. Erokamano Walter Nyambaga, wawe oting'o tieng' mondo mi othurre buke. Kosedonje bur gimang'o wuo go dang' nwasok ni oting'o tieng' lum kendo kowa lodhe to ang'ini wadhi lodho oting'o tieng' gi wach machielo manyien. Erokamano Walter Nyambaga, Kiswahili odimbora ahinya kendo geno ni pod imedo lalori gi jod bura ma samoro kwinj dhowa ni gibiro miyowa achana e weche mamoko mabiro, gigo ma gitwak e od bura mamalo mar piny Kenya. Erokamano Walter Nyambaga kuom lipota gi